Oimore nyikwara mogiro kamana nyoko mketera mogi TV kanan kanya sayo yino chope chenro maro imore sani sa dek kawantiere kagi Elizabeth Otieno Nyarugenya kaka jaloko marwa Mwalimu Teacher bange wabrogo mbaka gi Odhiambo Jiro en jaked ne ratiro mar oganda Vocal Africa to gi Victor Marende en jakanyo mar MDD mano kwethro were mochumi gi ODM kendo kedo ne ratiro mar oganda. Obro penjo gini to siasa ni ochimo kanye to chenro ma jakom Raila Amolo Odinga ni godo mawuoyo godo jopiny wacho nang'o mane mbaka mubrogo imbe dwa winjo pachi 2-3-6-0 kaka inyalo yudowa. An kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakachi dendo Ombija taya nyakwar guok ocha pesa mageche manyien mawango. Kivuka ndio mtoto anafika hapo ikawa na shoot akashutwa kwanza wa pili wa tatu wanne ni Ibrahim akashutiwa kichwa. Ng'anyo mapek ne okwako kar dak mama jengo wi nek mar rawera moro karakruok bende nomuoche kind jopiny gi obila. I have been a member of this committee and I cannot remove in the manner in which you want to remove me. However powerful you might be, go and do those things in the County Assembly of Kajiado, not in the National Assembly. Od bura masiro Rigathi Gachagua oyudore kama tek ka koro golgi e komiti manigi oteku e od bura. A welfare that God wishes for those who find themselves crushed. The last thing we'll ever lose is hope as Kenyans. Joyie mag din jokopere oyango nyasi mar Saburu ma en chakruok mar ndalo 40 mag tweyo gi lamo. Kamano kaluwore gi ng'ur ma osebedo ka wuok e wi digni mar sirikal chulo gope mane hospitende bando okumba mar thieth mar NHIF masani koro loki. Sirikal kokale ote ma ogol gi kar jot mar jatend piny osingo ni chudo gi dhi nyime kendo dhi chopo kare. E ote no sirikal wacho ni NHIF ne ibando maromo siling bilion 33 ka chop tarik 22 mar dwe mar 11 higa mokalo mane daro jo Kenya ka itere SHA. Sirikal koro wacho ni en kwan omenda no osiptende mane bando moyo siling milion 10 ema ne ichak chul kendo chudo mar gi osebedo ka dhi nyime. Osiptende magope gi ne oheo milion 10 ne itimo negi nonro e wi thuolo mar ndalo 90. Ote mar sirikal lero ni nyaka chop tarik 31 dwe mar 1 higa ni sirikal osechulo maromo siling bilion 18.2 kendo pod gidhi nyime gi chulo gope ma pod odong'. Osiptende mag ji giwegi e kor gwenge kod mago ma itayo gi kanise buo kanyakla margi motisi ni Rufa osebedo ka ng'anyo thiedho jotuo ma tiyo kod SHA ka achiel kuom ng'ur margi en ni ideko chul gi pesa ma gibando. Sirikal odhi nyime kod puoyo okumba mar thieth mar SHA kokwedo ripot mar Auditor General e wi okumba no endo. Jata tije yor kojolo Robert Ingasira olero ni telo mar SHA ni kod akaunta 6 mag bengi kod laini mar M-Pesa mondika yange bwo SHA kuma omenda ma jo Kenya choko dhiye. Cyprus Okinda nigi ler mar wachni. Ywarruok mar siasa e kind jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto odhi nyime kod chieno jo od bura machiegni kode bang' tend od bura mayo gi komitis madongo e od bura. Watimo mos mano ke mbaka modhi e sani oge wach mar SHA mogo e mbaka ni sirikal koro dhi nyime kod puoyo okumba mar thieth mar SHA kokwedo ripot mar Auditor General e wi okumba no endo. Jata tije yor kojol Robert Ingasira olero ni telo mar SHA ni kod akaunta 6 mag bengi kod laini mar M-Pesa mondika yanga e bwo SHA kuma omenda ma jo Kenya choko sik dhiye. Koro winyane ripod no kwa kuom Cyprus Okinda. Okumba thieth mar SHA osebedo mawach e dho oganda ma pacho ka kuom thuolo buora sani. Ripot manochiw kod Auditor General Nancy Gathungu nomedo ketho chuny jo Kenya kod okumba no manyaka sani pod medo kelo wich bar ahinya ne jotuo mamanyo thieth. Koloso kod jofwambo, jatend migawo mar thieth Deborah Barasa okwedo ripod Gathungu kolero ni penjo duto mane nitiere bugegi mag kwano ne giseduoko. These issues have been comprehensively addressed by the accounting officer who is PS, Medical Services, and again they will be expounded more exhaustively in Parliament if given a chance. Wach mosir kod jata tije mar SHA e yor kojolo Robert Ingasira molero ni omenda duto ma jo Kenya choko dhi accounts 6
kod line mar M-Pesa duto moyangi e bwo telo mar SHA. And we reconcile our receipts with those banks on a daily basis. And I can assure you that there is no single cent that goes somewhere else. The only money that leaves those accounts goes to pay hospitals. Ewi gope matama mag NHIF masani oduogo chien okumba mar SHA, barasa koro dwaro mondo tim nonro matut ewi kwan gopego magi chechni nyalo bedo ni nomedia piny e kinde mag lokruok kiwuok e NHIF nyaka e SHA. But one of the things that we noticed is that there was actually a leap of a few of the claims that came right after we were during the transition period. And again, that one is raising some concerns. And so an audit again needs to be carried out on this. Komachiro jatend migao mar omenda John Mbadi manochopo e nyim od bura mar Senate bende opako okumba mar SHA kowacho ni ma e chenro mabiro reso jo Kenya ahinya tok sirikal mar Amerika ne chungo sir e sekta mar thieth. This program is contentious everywhere in the world. There is no country that I know which has implemented universal health coverage without issues around it, either political, people who feel it should not be implemented, especially in developed democracies, or it is issues around how to implement it. But again, as a country, I think in manifestos of major political parties, we promised universal health coverage. This system is the best for this country, especially with these challenges around some of the health programs that were being supported by USAID. Magitimre kata bed ni weg ute thieth koriwo koda kama itayo kod kanise to ywak ni chenro mag SHA rocho thieth e pacho kam ka gidwaro ni sirikal orid chenro ni mapiyo. Some of us have worked with the SHA right from the beginning while we were also in NHIF. Sasa the transition ama mapishano ya NHIF na SHA hayakuwa wazi kwa sababu huku unadaiwa na huku unaanza kulipa kingine. Lipodo ni tajener yande olerani okumba mar SHA ni elwet ji giwegi kendo moko kuom omenda ma jo Kenya choko ichule kembe mag ji giwegi. Simfroz Okinda, Ramogi TV. Tend od bura mamalo timo lokruok e komitis 17 mag od bura kendo wito oko osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. E lokruok makamano duond bura mar ODM oyudo keyo mabop e kind jo od bura magi okawo komiti ma korgi opugno kaka mar budget, jotich, thieth e kind mamoko. Kaka jafwambo mar siasa Chris Owino leronwa, jokanyo mag komitis go dhi chako yiero jokombe magi odiechieng' makiny. Ywarruok mar siasa e kind jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kod jatend piny William Ruto odhi nyime kod chieno jo od bura machiegni kode bang' tend od bura mayo gi komitis madongo e od bura. E lokruok mane opedh e nyim od bura kod jala kweth od bura mathoth Silvanus Osoro kendo yudo sir mar jala kweth od bura manok Milly Odhiambo, jo od bura masiro lwedo Rigathi Gachagua mawuok e gwenge mag Masawa ogole komitis mopugno mag od bura kendo wito gi komitis manenore kama weth. I beg to move that pursuant to the provisions of Standing Order number 175 and further to the resolutions of the House on 27th October 2022, this House approves the appointment of members to the respective committees of this House, of the House as specified in the schedule to the supplementary order paper for 5th March 2025. It would have been my wish and my choice that everybody got what they wanted, but unfortunately the positions that are there are not enough. I would also wish to indicate, Mr. Speaker, that members can also borrow from me. Last parliament, I was only in one committee, but I'm here again still serving my 4th term. So sometimes it's not committees that make a difference. It's the work you do in this House, and it's the work you do for your constituents. Speaker mar od bura Moses Wetangula oyango ni yiero mar jokombe kod jolupgi ichakore ayanga odiochieng' makiny. Moko kuom osiepe Gachagua mane olony telo gin James Gakuya mane otelo ne komiti mar ohala, Eric Karemba mane otelo ne komiti mar jotich kod Gathoni Wamuchomba mane otelo ne komiti mar keto e tim pend chik ma opwodhi od bura. E komachielo, jaod bura ma Githunguri Gathoni Wamuchomba kod nyawadgi ma Naivasha Jane Kihara duto magin osiepe Gachagua otere komiti mar ng'iyo chenro mag jo od bura kaka weche mag chiemo.
Malingling mar Ramogi TV yango ni duond bura mar ODM dhi kawo tend committees 5 machwe mag od bura kaluwore kod osiep e kindgi kod piny owacho mar Kenya Kwanza. Moko kuom jood bura mag ODM mawachore ni dhi kwanyo were gin jaod bura mar Lego Usonga Samuel Atandi manyalo dhi telo ne komiti mopugno mar loso budget mane omak kod jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro. Jood bura mamoko gin Dr. James Nyikal Maseme mawachore ni dhi telo ne komiti mar thieth, jaod bura ma Kilifi Ken Chonga madhi telo ne komiti mar jotich, jaod bura ma Ikolomani Bernard Shinali madhi telo ne komiti mar ohala, ikinde ma Irene Mayaka to dhi telo ne komiti mar riwruog pinje. Lokruok e komitis mag od bura oweyo osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua kamuro ywak bang' tend od bura witogi oko e komitis mag od bura mopugno. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Bas mana chiel kuom mbaka mobrongo gi wendo modhi almang'ne bi studio kaendi Odhiambo Jiro to gi Victor Marende osiepna ma Christine Bongisa na kalemba ahinya ni dwa na nyiere abuonje matin ko ogai mar ODM Raila Odinga okone jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ni owe wuondo jopiny ni ene jal mabiro reso jo Kenya. Odinga olose kaunti ma Wajir kopuoyo tij jatend piny Kenya William Ruto mawacho ni osedeo oganda ma nyandwat mar Kenya ka. Magi timore ka kweth rowere mag ODM e bwo riwruok margi mar MDD bende okone jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta mondo we sundo Raila mondo kwed sirikal. Walter Nyambaga nigi ler mar wachni. Kaka yorolie koni nitie nyalo mar biro tiyo kod jatend piny William Ruto sirikand Kenya Kwanza. Ogai mar ODM Raila Odinga kawuone kaunti ma Wajir owuok Apia kendo pako jatend piny William Ruto ni osetimo tich manyasi kendo manyangafu ne oganda manyandwat mar Kenya. Tumeongea ya mambo ya gharama ya maisha ambayo imepanda juu sana. Mambo ya ushuru iko juu sana, sio? Nimeambia watu wangu hapa ya kwamba umesikia maoni yao na unapata kesho unaelekea Kisii na nao baada hiyo utafanya uamuzi chama ya ODM na utafanya uamuzi kulingana kwa njia ambayo itakuja kusaidia na kupeleka wananchi wa Kenya mbele. Odinga mabendo osebedo ka itemo lombe kod kisera mawuok kuom kweth masero Rigathi Gachagua Martha Karua e gikone to ne omoro apilo e mor kich e kendo kone jodak ma Wajir Rigathi Gachagua e wuondore ni ene jawar mar Kenya. Yule jamaa mwingine alikuwa anasema ati ameweka mtego. Alikuwa anaweka mtego. Kila mahali anaweka mtego. Kuna kitu kupita. Kuna mambo ya handshake. Kuna mambo ya nusu mkate. Kwa tunataka tuende kwa jamaa mwenye mtego. Tuongee mwenye mtego. Tendawili. Mtego ya panya kuingia waliomo na wasiokuwemo. Magi timore ka kweth rowere mag ODM e bwo riwruok mar Movement for Defense of Democracy MDD olwarie lo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta ni owe thung'o Raila mondo kwed piny owacho mar William Ruto. Ne wang'eyo ni ka Raila gi Ruto kare nyalo riwore to ginyalo timo gima lich ahinya. Omiyo wakwayogi ni koro ka giduogo dala ka to giriwre motegno mondo mi giter Kenya mbele. Wasiro wuoth ma jakom wuothono kendo kako otimo twak motimogo. Wasir ahinya kendo gima biro wuok e twagno ema na wasir. Koro miyo wuoth mane wawuothono wang'eyo osiepewa, to wang'eyo jogo bende mawuondowa, to wang'eyo jogo manyalo chung' kodwa. Gima dakwa joka nyanam ni president makawuono ni osenyisowa no nyalo tiyo kodwa nikech kata iye kanyo bende osemiyo waziri moko. E kwethno okone josiasa ma Mount Kenya ni gimanye riwruok mabor kod Raila Odinga ni mar jatelno ni kod jok mawinje e kendo gisento gidwaro ni mondo gibedie sirikal. So wakwayo Gachagua gi joge gi kanyakla go Uhuru gi jogo te giwe jakom mos mondo jakom omiyo ogandawa yo manyalore ne ogandawa. Ni samidhi e lweny to siepni machiegni ma seche moko remo nyalo kayo seche ma kwach gwari. Raila Amolo Odinga kano dhi e lweny mar Afrika to Ruto kende manoringo kode kamora mora. Magi timore kinde mar Ramogi TV ofwenyo maling'ling
mar romo mar duond bura mar UDA mane otim kod jodito mag UDA. Kata kamano, weche ne ok orumo kendo romo no ichan tim giko mar jomane mar chope winjruok kaka ODM kod UDA dhi bede twich achiel kendo tiyo kanyakla kod ODM. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Kwa kanyo ni tulo ne omuoche kar dak ma Majengo e kaunti ma Nairobi kama obila ne rakore gi rawere manobago ng'anyo e alwora no bang' obila chielo rawera moro gi magena. Ng'anyo no chungo chenro mapile ka pile alwora mar Gikomba, Jua Kali, Isili kod Shauri Moyo ka nyamburko moro ne mar obila bende no wang' nyaka nyamburko machielo mok mar obila. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Lwasi ma Majengo ne opong' kod tulo e kinde marakruok no muoche kind obila kod rawere manobago ng'anyo kaluwore gi tho mar rawera moro e alwora no mawachore ni nonegi gi obila. Akivuka ndio mtoto anafika hapo, ikawa na shoot, akashutwa kwanza, wa pili, wa tatu, wanne ni Ibrahim akashutiwa kichwa. Alikuwa na shoot mwingine, huyo akamuona akalala, ikakuja imempata, ndio Muksara akasema, Ibrahim ulikuwa nyuma yangu. Sasa mimi niko hapo hivyo nimeketi ninaendelea tu na shughuli. Mtoto mdogo ndiye alikuja akasema, "Ma, ni Ibrahim. Ni Ibrahim amevaa ile kanzu yake, nimemuona ni mtoto wako Ibrahim amelala chini." Nikakimbia. Ramadhan Shege, rawera ma jaklas 12 e skund sekondar ma Kamukunji noromo gi thone e lwet obila e kinde mano obila bayo magina mar keyo rawerego. Ne oring kode hospital mama Malusi kama no wito e ngimane. Akiwa kwenye CT scan akatapika na hapo ndio akaguruma, na mtoto wangu hapo ndio siku yake ilikuwa ya mwisho, alikumbana na mauti yake. Ikawa hivyo. Na wangu amekufa akiwa shahidi, na waomba jaribu kutetea vijana, haki ya binadamu ifanye kazi, tunapata shida. Wachore ni obila ne lao rawera moro ma ichich ne uso njaga. Kata kamano, rawere ma alworano notemo geng'o ne obila moko ariyo mane onge gi lep obila mane orikodwa mako rawerano. Eka obila no mucho lisasi mar keogi kendo nego rawerano. Ile vita imetokea huku juu ya bangi na ushwa huku. Sasa kalau wakikuja kuchukua hongo, wakinyimwa hongo ndio wanatoa hiyo vita. Sasa walipiga huyo kijana nini juu alimwambia aliachana na hiyo bangi. Sasa wakati alimuitisha hiyo hongo akakataa, hapo ndio alikuja akamtoa nini akampiga risasi. Tulono bende no weyo jibura gi hinyruok kalore kite mane rawerego bayo. Ka obila bende no temo keogi gi iro malungo wang' chenro mag ohala kod wuoth bende no rochore. Si wezi ingia Gikomba sasa kupitia hii. Uwezi, hebu niambie watoto wangu watakula wapi? President, watoto wangu watakula wapi sasa hii? Jokedo ne ratiro mar oganda ose obila kuom tiyo gi teko mathoth akoro gidwaro mondo kauni obila mano onego rawerano okang' mar chik. In Kenya today, we have a murderous police service that is operating with a murderous regime that is taking away the lives of very young people. We are very much concerned that every month of Ramadan, we get complaints of police harassing worshippers who go for night prayers. But we are telling the government, and particularly the police service, justice must be done. You cannot kill youth every other day, and then the regime is not doing anything to hold the killer police officers to account. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Obila e gwenge mag Suna West ochako timo nonro ka otenore kod nek mar jaohala ma jahigni 50 manyo chiel kod lisasi mowito ngimane e kar ohande boma ma Migori otieno manyoro. Owadgi jaohala no wacho ni jago no nyore oseloro ohande kendo koro no ikore mana mar dok e ode. Kanye manyo omonje kendo mochiele gi magena. Jatend obila e sub county ma Suna West Crispin Ogutu wacho ni gisechako timo nonro ka otenore kod nek mar jalno. He was just okay. There's nobody that he argued or quarreled with at the course of the day. But we are surprised at what has just happened. He was almost closing his business to go home. When he was just about to get into his car, then somebody who is not known, a shooter, just came and has shot him 4 times. And he died on the spot. The police
led by me, rushed to the scene. Unfortunately, we are unable to get the motive of the shooting, but the investigations have begun. This is a very rare incident within this command because it has been quiet for a long time. Otherwise, we promise to do everything that we can to unearth the author of this crime. Familia mar Gilbert Kinyua, jatuo mane onegi ka yudo thieth e od thieth ma Kenyatta, pod chunygi omoko ka gimanyo ratiro e wi tho mar wuodgino. Kaluwore kod ler ma wayudo e duoko mar nonro mag nyinyo mong'ere gi dho ngere ni DNA mane otim, ogolo ni jatuo mane ni kod Kinyua e ot achiel ma bende ne oketi kaka chich maduong' ni nek mare ne ok onego Kinyua. George Bati miyo ler mar wacho. Kaka odiechienge medo kalo, tond geno e gima familia mar Gilbert Kinyua nigo ni chieng' moro achiel ne lernegi gima ne omiyo wuodgi onegi e yo magalagala. Gilbert, jatuo mane geno mare en ni od thieth maduong' ma Kenyatta ema nonyalo yude ngima, ne onegi e otandane mar midekre ka nyaka sani rumbi pod okwako wach mar tho mare. Kufikia hapa hatujapata any justice kutoka kwa hospitali ama ma-DCI, hakuna kitu chochote tumeridhika nayo. Kuom chiegni dwe achiel, familia mare pod dak kod paro gi dang'ni mar chuny. Gisetemo wuotho e apise mopogore opogore mane giparo ni ginyalo yudo duoko e wi ng'ama ne onego Gilbert e otieno mar tarik 7 dwe mar 2 kata kamano pod onge duoko. Kata mana jochiw thieth manie tich e otienono koni gikia gima notimore ne Gilbert, kendo ne giyudo Gilbert ka chunye osechot ka remo ema nomienore e wang'e kaachiel kod dier ot. Kapanda lot ne oduogo yudi ka obol oko mar dirisa mar ot kama ne ithiedhe jatuono. Familia mare pod piny ogo nyang'eng'a kaluwore ni kata mana tipo mag wang' dede e od thieth maduong' ma Kenyatta yangore ni ne ok otiyo e otieno manonege Gilbert. Tend od thieth ma Kenyatta bende nyaka sani pok ochiwo duoko moro amora e wi gima notimore. Tuliambiwa tugoje, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide venye tutaendelea kutoka hapo, na tumegojea kutoka Friday wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI. Kata obedo ni jononro ne okawo remo mane wuok kuom Gilbert kod nyinyo mag jatuo mane nitie kod Gilbert e od thieth e kinde tho mare, okang' mane familia mar Gilbert nigo gi geno ne dhi kelo duoko. Jumbe osekalo buora to duoko pod onge, ka onge kata ng'at achiel mosewuok mar nyiso gi duoko mar pim mag nyinyo mong'ere kaka DNA. Na justice bado hatujapata, na hatuwezi zika Gilbert Kinyua kama justice yake hatujapata. E kinde ma familia Gilbert pod manyo duoko, wayudo duoko mar pim mag nyinyo kata DNA manotim mar yango ng'at madibed ni onego Gilbert. Duoko mar pim mar DNA nyiso ni jatuo manene kod Gilbert e od thieth achiel ok ema nonege, kata obedo ni en ema nokete kaka chich maduong' e wi nek mar Gilbert Kinyua. Ma nyiso ni jotim nonro e wi nek mar Gilbert Kinyua biro chuno mondo chak nonro manyien. Maling'ling' koni poni duoko ok oyudore, to nyalo chuno mondo chwal obok mag nonro ne apis jamin buche maduong' mar piny owacho kata ODPP mondo donjne tend od thieth maduong' ma Kenyatta kuom rem keto kenge mag rito jotuo e od thiedhno. Kanyaka sani pod girito kaponi biro migi duoko mar yango jal manonego Gilbert kod gimomiyo nonege. Familia Gilbert dhi nyime kod chenro mar iko wuodgi e gweng' ma Mukurweini. George Bati, Ramogi TV. Bas wadhi yue moro machuok tane kuse orote maru ka indo chaka negi jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo wacho ni Trevor imore waneno news mose Kabondo ka e Homa Bay ka wan kod jotelo madongo kaka gavana marwa Honorable Nyarwang'aya, cooperative director bwana Felix Akugo kod jotelo mamoko. Ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo aneno ka Ogai Philip Ochieng mano Ogai majimo Nyakach owacho ni atini akwayo josiasa manyakach mondo ket luor mowinjore ni ruodh Ogai manyakach majaduong' Ogongo Yano ma Ogai majimo. Kamana inya Ogai Philip aneno ka nitiere Evans CEO architect ka indi wacho ni Trevor en puoch gi pak ni Raila gi chama mar ODM kuom telo mag kombe komiti bunge magi yudogo. Kaka jachama amor gi chenro no. Mano architect Evans CEO. Aneno ka indi ka nitiere makamu bende wacho ni Trevor Shano ber but the system ema wrong. Dwaruru minister mawinjo system mondo ket kanyo. Kamana ahinya. No kantiri kendo machielo ka eni Trevor Mbija maendi Collins Obuon kata kir mar Chokora
mar Kenya ka India kwedo kang' mamalo kuom lweny mane otimore Majengo, kendo obila no dwa tiyo gi teko mathoth kuom jopiny. An be an gi kuyo kuom ojana manolalo ngimane. Sani an Nairobi ka imosna mamana Rosalina Obuon Nyokong'o kawuok Miguye Kobura. Erokamano ahinya. Aneno ka pod Baba Twins bende wacho ni Baba Twins mar Onjenyo. Wach mar Shani koro miyo wich bar. Katek to giduognwa NHIF. Bas, waduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Today we are being flagged off and starting our 5-month journey. Around Africa. Yay! Hi. The dream they have to educate 50 for life inawezekana. We're doing this to support education of needy students through the Logos Endowment Fund. We invite you to follow us on all our socials around Africa on motorcycle. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama dhi osiptal mamiya yath, ang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e penj laktar, ka wakelo ni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi jin mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth, nyaka e yore mag thieth makonyo. Wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira maki wi bari seche te, idhi adhi osiptal wacho ni anadwani mondo kawuono pima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. The Smarter Bundle. Bundle imetosha. 30 GB monthly data. 400 minutes talk time to any network. 100% rudishiwa on Airtel Money transactions, bank to wallet, pay bills, and agent withdrawals. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel, a reason to imagine. Toka kanyo ineno ranyisi mopogore opogore mag ko mabende oseunde. Kitambo ilikuwa inatumika kuweka maziwa, kuweka kama pombe, vitu zile za traditional. Lakini nowadays ni tunatengeneza kama tumeimodify. Ni ya kuweka maridadi, kuna zile za flowers kama hizi. Bikodwa e wuoth mar nwang'o pok makende. E chenro mar pok opogore gi Sharon Ong'ao. Tich Ang'wen, kik bai. Wadhiane mbele gi weche manyien ni rowere bure Nairobi ka endi nowuok kar kwan gi ne chenro mar ndikruok ne tije mopogore opogore mag pinje maoko. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, jatend migawo mar Labour Alfred Mutua mane ochopo mar chuoyo wang'e kaka chenro no dhi nyime, nowacho ni sirikal keto okenge mag chiwo sir ne rowere mabiro yudo thuolo mar tiyo oko. Migawo mar Labour ne olando thuolo mag tich ma kwan gi oeyo 6,000 ka thothgi gin tije mag lwedo. Attention, attention. E kanisa ma Jesus Winner Ministry mayudore Roysambu Bure Nairobi. Ma e kaka nochalo. Rawere nochopo kar rombgi mandikore ne tije e pinje maoko. Kaluwore gi migawo mar Labour, thuolo mag tije manyogi lando Roma 6,422. Tijego gin kaka mag goyo randa,
tedo kod chiwo arita e kind mamoko. Jatend migawo mar Labour Alfred Mutua, ma bende nochopo e kanisano, owacho ni sirikand Kenya tiyo matek kendo keto okenge mag neno ni rawere moyudo tije oko oyudo oboke mag wuoth kata passports mekgi e thuolo mar odiechieng' achiel kata ndalo 2. Kama wewe hauna passport na umepata kazi, enda online ulipie na ujaze passport. Nitahakikisha na tumeform unit katika ofisi yangu ambayo utapata passport kwa siku 2, ikikaa sana siku ya 3. Hautakuwa na shida. Certificate of good conduct itatoka pia kwa mfumo wa chapchap. Mutua omedo ni piny owacho manyo yore mag chiwo sir ne rawerego kuom chwalo negi omenda manyalo konyo e yore mag wuoth kod pim motelo ne dhi oko. Rawerego kata kamano biro duoko omendano e kinde mochak chulgi osara margi. Sisi tunaanzisha mpango ambao unaharakisha tuone vile tunaweza kupata government funding. Unapata pesa Youth Enterprise Fund ama uwezo ama zingine, uweze kupata hizo fedha, uweze kwenda ngambo, ukifika ulipe, urudishe kwa mpango wa kulipia polepole, ndio wenzako pia waweze kupata hiyo nafasi. Geno mar rawere manochopo ne chenro mar ndikruokno en ni piny owacho biro chopo singo margi mar sirogi ponono ni giyudo thuolo matiyo pinje maoko. I'm expecting that what the minister promised, that they will cater for those flight services, medical, so that you will be deducted from your salary in case you get you qualify for that job. Mutua kata kamano ojiwo rawere mondo were kod yedhe mamero ji mani pinje kod jogo makawo rawere ne tijego dwaro jogo makit ngimagi ni kare. Ukienda Dubai, uende Saudi, uende Ujerumani, utaenda wakufanyie medical, utolewe damu. If you've been taking cocaine, you've been taking heroin within the last 6 months, umevuta bangi within the last 6 months, unazama. Unafanya nini? Unazama. Sasa jiulize, unataka kazi ama unataka sherehe ya bangi? Magiduto timore dweche adek tok migawo mar Labour chwalo rawere moko ne tije mopogore opogore ahinya to mag lwedo e piny mar Qatar. Efinya Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Jolemo mag din jokopere e piny mangima kawuono nochokore e ute mag alam mar yango sap buru, ma bende en chakruok mar ndalo 40 mag tweyo kod timo alam moyiedhi. To kaka jafwambo marwa Joja oko leronwa, jodole kanisa mar Katoliki e pacho ka endi nojiwo oganda jokristo mondo mi okaw thuolono mar paro jogo maonge kod nyalo kaachiel kod lamo ne piny mangima. E kaunti ma Mombasa, oganda makwar mag jokopere ne jochokore e kanisa Holy Ghost Cathedral mar yango sap buru. Archbishop ma Mombasa Martin Kivuva manotelo ne alamno ne okoni mae thuolo moyiedhi mar oganda jokristo tweyo ka gilamo kod konyo jogo maonge kod nyalo. Ni kama kalenda za Wakristo na pia za ndugu zetu Waislamu zimekaribiana. Kuanzia leo na hata leo twanyima kula nyama. Twaambiwa tujinyime kula nyama au tafrija zozote nyingine, tufunge na tusali na pia tutoe misaada mbalimbali. En ote mabende nochwal kod Archbishop Manyeri Anthony Muheria mane ojiwo oganda jokristo duto mondo mi obedie kod lokruok mar nyiso hera to kod ng'uono to chutho kaluwore gi gik moko dhi kare ma gisebedo ka gitimo. Let everyone change their ways. I first, then you. I knowing my weaknesses, my ill actions, my ill intentions, my malice must change off to make it love, understanding, forgiveness as God has forgiven us. Every single person in this land is called to change their ways and tear our hearts and become better people. Kabende okwayo jogo mosebedo kakale midhieche mopogore mondo mi kik chunygi tho. And those who find themselves in difficulties in our Kenya, the poor, the sick, those who are distressed, we are giving them this message of hope. That God has a place for you in their heart, in his heart, and that he, and using us, will try to give you the hope so that you can live up what God wants of you. Joy, peace, and even a future. A welfare that God wishes for those who find themselves crushed. The last thing we'll ever lose is hope as Kenyans. To e kaunti ma Kisumu, Father Cecil Agutu manotelo ne alamno e kanisa St. Joseph Milimani ne okoni mae kinde mabende oganda onego wuoth kanyakla. This year, Pope Francis
who is currently hospitalized and for whom we need to pray, has asked us to pray for 3 things. First, that we are pilgrims. We are on a journey. And where are we going? We are coming from our comfort zone and we are going towards God and towards our families and neighbors. Secondly, in this journey, we don't go alone. We tag along our friends, our families, and all the people who need us and who need God. And lastly, because we are in the Jubilee Year of Hope, He has called us to give hope to every person we meet. Nyasi makamano ne bende obagi e kaunti ma Machakos. Inatupatia ishara ya kuanza rasmi kwa Kwaresma. Ash Wednesday reminds us one day we were born, and at the end of the day we will go back to the soil and we will be buried. Na kwa Wakristo wote tunaomba tuweze kushirikiana na kuombeana, hasa kwa wale wagonjwa na mashida ambayo yako nchini yetu Kenya. George Aoko, Ramogi TV. Familia more gweng mamogotio mayudore kaunti ma Baringo omako dhoji mathoth kuom loko ohala mathoth jodak makono neno kaka ma ok owinjore. Kaka jafwambo mar Otieno Daniel lero, Joseph Kiprono kaachiel gi yawuote Moses kod Andrew nochako timo ohala mar pidho ng'ech kod opuk, gino mabuogo jodak makono. Kata kamano, gidino itgi kendo koro ohala no omako mach ka girwako yuto mabop kowuok kuom apisas mag rito bunge ma pachoka. Joseph Kiprono lero ni wuodhe mar timo ala mar pidho ng'ech kod opuge ne ochakore bang' neno kaka jodak makono ne sando lego ka giwacho ne giketho puothe. Kuom mano ne okwayo sirikal kokalo kuom jorit bunge mathur ka KWS mondo miye thuolo mar rito lego. Sinaenda kwa wanyama ya watu na pia inakula maharakwe wakati wa mzimu wa kupanda, wanakula maharakwe sana na wananchi huwa wanaua hii mnyama sababu hawaoni faida yake. Akipata kwa shamba yake anakonga na chembe anaua. So tumechuket community kwamba mkiwa na hiyo shida they can contact us, we inform the Department of Wildlife and then they can be brought for rescue. Kato bedo ni kinde mane gichake wala no, thoth ji makono ne okorwako okang' makamano. Giesani, ohala no omako mach ka puothgi oting'o ng'ech maromo 20 madongo to kod 80 matindo kaachiel gopuge moyo 500. Kwa Msekope niko na wanyama kama 500 kwa shamba. Rukenge niko na kama 20 ambaye tumefuka. Ndio hawa chillings tuko nao zaidi maybe ya karibu 80 hapo to 90. Ya sasa hao ndio wanao. Kopogre kod uso ne KWS, legi bende iuso e pinje maoko kaka Hong Kong kod China kama itiyo kodgi e chenro mag thieth. Opuk achiel giuso kuom $3,000 ka ng'ech giuso e kind $2,500 to kod $3,000. Wanunuzi sana wale wasai wanatoka Asia, Thailand, Hong Kong, China. Hiyo ndo iko na pesa mzuri kulingana kuuza locally. Sasa nauza shilingi 2,500. Pia sasa huku pia watu pia wanalalamika, wengine wanasema ya kwamba hii inakula mayai yao. Gilberto ma en achiel kuom jodak ma Baringo South wacho kaka ohalani ne omako dhoge kokoni chien kanyo ne oneno ng'ech mana kaka jawasigu ne jamni mage. Lakini yenye imenishangaza, nimetembea nikaona kuna mtu anafuga burkonge. So hiyo ni mashangao kubwa kwa sisi wafugaji, sababu sisi ni wafugaji wa ng'ombe. Sisi hatujaona ile mtu anaweza fuga mnyama. Kama kuna hata ile mnyama mbaya ni burkenge kwa mbuzi. Kinda ma familia mar Kiprono setimo poko uchien ka kinde mar nyasi mar dhiero le mag bungu mong'ere kaka World Wildlife Day. Director maduong' mar KWS Dr. Erastus Kanga ne opuoyo tijgi mar pith kaka ranyisi maber mar gero chumi mapachoka. You have seen the farming of tortoises. The gentleman who was there, he was so proud, saying that at least he cannot sleep hungry. A tortoise is bought every day, and that is 3,000 shillings.
Moving forward, you have seen the Brukenge, the reasons. People are coming for them aspects. Tino Daniel Uma, Ramogi TV. Moko tek wacho wadonja ne weche mag tuke ne jatend migao mar tuke Salim Mvurya gi jagoro mongirore Peter Tum noromo gi jatend tuke mag ng'wech e piny ngima Sebastian Coe kawuono Nairobi kaendi. Romo ma kamano Mvurya nonyiso Coe okenge ma sirikal mar Kenya osekawe kedo gi wach tiyo gi yedhe mamedo jong'wech teko, kowacho ni maendi en midhiero ma nyaka gitieki chutho Kenya ka. Sebastian Coe korka kore bende nosingo mar tiyo kanyakla gi sirikand Kenya e neno ni jong'wech ma pacho kaendi okawo piem e lwasi maber maonge mibadhi mar medo teko ka gitiyo gi yedhe mag mijing'o del. Yeah, so we are very happy with our collaboration and we would want to say that as Kenya government we will continue to work very closely with World Athletics to make sure that we not only comply but we keep the profile that the Kenya athletes are known for. And so I'm delighted to be here to look at the ongoing work, to support the work of the Kenyan government in this space through our efforts at World Athletics with e-learning and making sure that our education programs, our work around safe space and safeguarding is completely in alignment with the very good work that is now being undertaken by the Kenyan government. Piem mag ndigni mong'ere kaka Loop Safari Cycling ochomo Machakos giko dirane maloyo joriemb ndigni 250 osendikore ne piem makamano. Jata tije mochung' ne piem makamano Eric Murioki be wacho ni piem madhi Machakos no dhi konyo nyaka rowere manigi talanta mondo med dongruok e weche mag riembo ndigni kod tuke mamoko. Director mar Amani Project Hanifa Said bende olero ni ikruok ni piem makama ochopo okang' mamalo. Hey, Eric here. Just finished the 60 km. Very, very enjoyable. You should have been out there. Big thanks to the organizers, everyone who's come in and made this thing so much fun. This was a proper gravel ride. I really, really enjoyed myself. Thanks. And rider for Team Amani. And I'm really happy to be here in Tattoo City. So the race started off quite well. And so I can say we had a good ride. It was a really fast course, but I think it was a well-organized event, and I think everything went to plan for us as a team, and Baso di yumoro machuku dugo to donje buch jo piny odhiambo jero sechopo ka ende kedne ratiro mar oganda Vocal Africa. Warito Victor Marende jakanyo mar MDD ko donjo to goma nambaka ni mundu nyene to siasa chomo kanye mane mbaka modhi go bang daka matin kidhi mbore. Okinyal wei ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Okaja duomba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kitu. Waluong ne polisi. Yes, ajuri. Pape. Nyarkochia. Ticha Beach ka Ticha Beach, sachiel gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV. Join us for an unforgettable journey to the world's largest trade fair, the Canton Fair in Guangzhou, China, from 15th to 27th April. Explore thousands of products, meet global suppliers, and experience China's rich culture. Enjoy guided tours, shopping, and local experiences, all while discovering new business opportunities. Enjoy this and more in 9 nights and 10 days, starting from $2,450 per person sharing. Visit viewtravel.com
or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Join us for an unforgettable journey to the world's largest. Wala samichako nitiere capital ma idwaro. So a capital ni labor is one of them. DNA test mari gi Prince Chalry. Omiyo ine won Prince Raj. Lok kitugo mari, yud mor momedore, fweny maling'ling manyien kendo bed jachir. Bejal maleko mage duto chopo kare, nimar iwinjore gi ber mogundho. Pepsi, thirst for more. Toka kanyo ineno ranyisi mopogore mag ko mabende oseundi. Kitambo ilikuwa inatumika kuweka maziwa, kuweka kama pombe, vitu zile za traditional. Lakini nowadays tunatengeneza kama tumeimodify. Ni ya kuweka maridadi, kuna zile za flavours kama hizi. Bikodwa e wuoth mar nwang'o pok makende. E chenro mar poko pogore gi Sharon Ong'ao. Tich Ang'wen, kik bai. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwajo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka johala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich Ang'wen ka Tich Ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dongi. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama ilike polisi timango. Ka yieng' tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelo nwa. Ibiro timo what? Kicho. Waduong' ne polisi. Yes, ajuri. Topic. Nyarko chia. Tich Abich ka Tich Abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. Tich Abich ka Tich Abich kochakore saa 4 otieno nyaka saa 6. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luongani a boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Luongani DJ Kolokol Instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo Ugandawa? Adhi primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kalerte ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha jite e secondary kacha. Waromo gi jodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'amo ywaye maduong' kata e siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny opogore kata ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo tanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano be pod gin kodwa. Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ne bwana sukari. Gin kanye kod Walter Nyambaga. Tich Ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kowuok e chuny boma ma Nairobi,
machiegni gi Naromoro, kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pacho ka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en Rupiny, kama wami nonro to kod chal mar fwambo. wa encourage conversation. wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tiliro tich ka. Kendo in gi duol e mbaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod mbaka oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. Basi erokamano kuom keto Ramogi TV ka wachako buch jopiny watimo mos wachako molewo matin to pod wabro mana twak kaka oganda. Wan gi wendwa modhial ka endi Odhiambo Jiro nitiere jaket ni ratiro mar oganda e Vocal Africa to gi Victor Marende jakanyo mar MDD en Movement for Defense of Democracy. Erokamano nyako miwaseche uwelwa. Odhiambo chaka ni kodi ni ineno kaka koro josiasa chalo ka gima pangore. Nitiere joma wacho ni gidhi koni, nitiere joma dwaro ni jakomo dhi oti gi jatend piny Kenya masani, nitiere joma ok dwano ti kode. Yes. Ineno ka chenro mag siasa gi dhi nade pacho ka? Mokwongo akwayo ni jowa ma jokristo duto Easter maber gichako koro support nini buru to waislamu bende nitie i Ramadan kendo wakwayo ni Ramadan Karim. An iluonga ni Odhiambo Jiro, an ng'ano makedo ratiro mar oganda kendo atiyo gi shirika miluongo ni Vocal Africa as the human rights officer. Mokwongo iwacho ni ineno ka dhano chako pangore. Jok mapangore gin jok mage. Gin jogo mosebet ka chamo piny. Jok mosebet ka miyo oganda mathoth nindo kech. Jok mosebet ka kwalo yedhe osuptal. Jogo mosebet ka faulu ka jogo matiyo gluchgi to ywak. Koro pangrok margi nyiso mana siso magin go mar medo betitelo. Emomiyo wan ka young people ok wanyal waste time mar a national TV like this no wadwa discuss Raila Odinga ama Kalonzo ama Ruto ama Rigathi. Nitie pogrok ma mining'eyo mantie between Raila Odinga kod Kalonzo. Bentie pogrok ming'eyo mantie between Ruto kod Rigathi. Magi gin tim achiel. Emomiyo wan wawacho ni jogo mapangore gin jogo mong'iyo kwalowa kendo ng'iyo wondowa. Sani koro iwinjo ni wan koda kia movement of what? Movement for Defense of Democracy. Mano MDD. Kora penjie. En democracy man magilose. Tenango magi defend. Ko penjo no. To movement of defense no. Jatende gen nga. It tells you no one yude moko poko chiew. Podi tiyo kodgi kasirware ma iye. Emomiyo wan wawacho ni the current situation niso mana an organizing of the normal two-party system of the old guards moseketwa in the current situation since ne wayud ukombozi marwa ama uhuru. Wan gima wacho I can assure you within a month Kenya will give birth to a third force. And this will be a young people-led movement. This Kenya as it is does not need this political gimmicks, CG movement for theater. What Kenya need now is a total revolution to take all the criminals home. Revolution. Because Aniko Penji, Gen Z no the barabara. Negiti barabara ka wabunge ntie teach, kose ne wabunge nenge teach. Wabunge no tamre unje pajo piny, iweche mege tax, kose. Raila Odinga no tamre unje pajo piny, iweche mege tax. Kanu wagolo jakuo, janek milongo ni Ruto, Raila manodhi makolo tena pod bedinde le achiemo. Kor onge any conscious young people. We recording ngama chiemo moyeng michulo kod jogi jokwegi. Ila makoro siep na yo yeng kaka ini. Okia shida majo Kenya dhiye. To ja Kenya yote makijana modi university to the funding model okukonye.
ama ja Kenya yote man Siaya ugonjwa kacha madhi hospital Nyangu dispensary ama Ukwala sub county hospital ama Siaya to kid hospital okinya digi como fuoi lagi. Okay. Mogik. Sani kori kwalo sha. Kose sha kwa ngi neno report. Begi defend your opinion dish of sha. Koro ango mage defend. Koro Kenya Kamantieni needs a revolutionary movement that will take home wakocha gite. Mosi ko kan local leuni, to local coffee, to local mana mundo gido gite. Wabro winyo ni revolutionary movement no en ngato ngama otelo ne giro. Wacho ni jogi ok gin jomo nego benitiyo. Marende abro mi. Kendo se mimio marende na fast da gomba neno ngisu wane to agenda maru MDB. Lieko wacho mar agenda yenango. Obro wacho agenda penyo ga kajatende. Kosegen jojo reform agenda. Ini neno nango e wach mar siasa ni sani kuro ji pangore. Ini nene nango kasi biro duoko bendo jire pinje bupi. Trevor amoso jo winjo wano yimore. Oyimore Jacob. Kendo oganda wa jothurwa. Wagone giero kamana hinya. Yes. Kuom bedo gi Jakom kaka gisebedo kode. Kendo chung gi gigo ma Jakom osechung ne gi ndalo duto. Ing'eyo ni en gima nyaka wawach ne oganda wa. Kendo nyaka wawache motegno. Ni Raila en ng'ano. Raila wa kure. Raila dhiga kure. To en kanye sani. Ing'e ni oganda maklu historia mare. En oganda molal. Kendo Trevor dobed paro moko riere. Koganda wa moko dibedie ni paro. No ganda mar luo ni dibedie no kochung ne haki. Kendo dobedie paro moko riere. Ka dibedie dhano maluo maparo. Raila dibedie ne kochung ne haki. Mar ariyo en ni king'iyo Wuonyalego kaka osebedo kochung kinde duto. Gigi miwacho no chung ne gi mosebedo kochung ne. Chung Raila ng'ere. Chung Raila ok dwarie koko. Chung Raila ok goe mbaka. Chung Raila ok goe nyawawa. To Trevor dwa wacho ni. Awinjo ka ji wacho ga paro moro mojwangre. Ni mita ka Raila nokowinjo jenzi. Wane ndara ka. Ka ng'anyo no nochakore. Oganda matindo no wacho ne Raila Koginga ni mondo bed dala. To un kaka jofuambo nikech unyalo yudo. Raila noduoko no rawera no erokamano. Ahinya kano wacho ne ni koro kumi giki no we mondo wakawe. Awinjo ko penja ni MDD enang'o. Adwa goni mbaka kaduoki gi kama wego do wacho no. Kane wa yiero mar 2002 oganda wa chuny gi nomoko. Opedher luo. To oganda penjre. To mi pedherwa pile ni. Watu haki wane bed kure. Ne wayude kanye. Ne wabedo piny kaka rawere. To waparore. To ok ne wabedo kaka oganda luo. Ne wabedo kaka oganda maluwo Raila. Raila ok luwo oganda luo kende. Raila en Tanganyika. Raila iluwo gi oganda Masai. Iluwe gi oganda Bandu. Luo lowe. Iluwe gi ja Mombasa. Raila iluwo nyaka Tanganyika, nyaka Uganda, nyaka Kongo. Mos kadhi chwanyo jo Kristo. Kata ka chwanyo Islam bende gi wena. Trevor okung'e ang'eya. Kopogore gi Yesu ma wuod Nyasaye gi Muhammad ma Islam lamo. Jalno miluwo manigi wafuasi Kenya mangima. Wewe embe no lensi chemi ojiro no lensi chemi wabere joma nigi luo ndika mari no en no lensi chemi wewe tiek mari wani discussion we discuss Raila wewe tiek mari we discuss the future mar Kenya ndio kuoge se wacho ni imbe luongo Raila miluongo Kalonzo miluongo Rigathi gi jatelo wabere joma we can discuss Raila in this wabere joma nigi orwok magi joma pangore siasa ka wewe tiek pache koro Trevor siasa mowuwe magi jotend siasa adiera makende. Yes. Niko pogore gi ji ariyogo. Raila manigo ganda koro. Malo ng'ata Kenya ka. Awinjo ka ji wacho ni gidwa komboa Kenya. Raila Koginga ni mosetwe molo ng'ata mosetwe Kenya ka. Emanyo haki mar piny.
jogo gogo ma giluongo ni ok nyalgo ema osetiyo ne piny. To Trevor dwa nyisi, ing'eno jiro ni en osiepna to lal. Adwa nyisi gimomiyo jiro lal. Ojiro wacho ka ni en otiyo ne kambi makedo ne ratich oganda miluongo ni Vocal Africa. Miluongo ni Vocal Africa. What is wrong with that? Winja tieki. Embe ang'o marach gi MDD mare. Wewe otieki. Ojiro bila mos. Wan jo siasa. Kendo wan jo siasa chama miluongo ni ODM. Wan chama ok en human rights organization. Ok wagore no oganda mora mora. Mano is just part of the agenda mar chama ni. Iwinjo. Chama mar ODM nigi pilo chiko Trevor. Social justice is just one of the pillars. Social justice? Iwinjo. So sama wagore ne ratiro mar oganda, ok mano kende gimomiyo Raila noloso chama na 2005. Chama no nolos bende mondo many loch mar piny. Mondo mi oganda owuog e dhier. Manyo loch kae kama kuro sike. Kiti manye nang'o. To king'iyo yo midwa ni waluni. Trevor Yuni waseluwo chakre 63 mane piny oyudo uhuru. Mano yo mane? Yo midwa ni walu mar gorruok pile ka pile ni. Kwa bedi e piny wago mbaka kaka oganda. Ano kadwa loso gi ng'ama pok anene ndara Trevor. 2022 ne wane ndara ka. Vijana wa makalugo negi 68 e ndara no. Na adhi e liete ko kakwana chiel ariyo adek kwa iko gi kaluo ka. Higa mokalo ni. Achaka luore liete 34 mag nyithi luo. Wachak wayiko. Iwacho nwa ni wadwa ni wagore no ganda. Wagore no ganda to kuma gi ywawa ni gidwa ni wadogie no. To magi jok mosebedo ka hinyo ganda wa. Nyako ganda wang'e adira. Okay. Omiyo sani koro chung marwa en nang'o? Chung marwa. Chung marwa kako ganda. Kendo gima wakwayo Raila mondo tim. No ganda mosenego luo ni. Oganda mosechando jaluo ni. Jaluo we dong ka Israel manitero. Israel mane igolo Misri. To ok dwa wuok. Raila wacho ni jaluo nyaka wuog Misri. Warie Kanan tir. Ok wadhi yie ng'ama jiwa wachien. Wadhi gi Raila ka ugani. Raila. Okay. Gini ya Odhiambo. Wacho ni tire pogruok mar joma chung sani. Ini wacho ni udhi kelo gimo miluongo ni a third force. Third force no en ng'agere. Eri wacho ni jomodongi to gin joma richo. Maru maber ni en ng'a. Wuod Jakach. Gima mora ni ikelo siepna muogo mabor. To gima nyaka oganda luonge ni ndhandhu mar ODM oserumo. Ndhandhu mar ODM oserumo. Iwinjo ko gwelo social justice. Trevor inga modhi school. Gik moganda wakale. Ki explain mana mar social justice. Bise winjo ko ODM ogolo pache e wechego. Iwinjo ko wacho na achiel kuom gik ma gitiyo ni en ratiro mar oganda. Rivayala nanu whistle blower mar Rivayala. Kajakom omakre guru gitiyo kama. Bende no yudi justice mar Rivayala because I'm engaging him as a national leader. Because these are matters of national interest. Jenzi no negika. Besie winje a member mar ODM party or within that hierarchy. Mose kele twakne yawa what demand for inquest. Ijogo mano negi weche mege Jenzi. Na Odhiambo. Moko wachi maber. Kata nyoro ka dong Raila no wacho gino joka. Ana jafuambo. Nyoro no wacho nang'o ni gimoro achiel ma nyaka koro tim nyaka kuong chul jite mano hinyore nyaka gitim compensation ne familia mano gima giwuoye. Wanyisi Trevor nitie wacho to nitie luwo wach. Jenzi no neg karang'o. No Jenzi oneg bukware odonje be babo dio kaw madokaw ben sirikal kendo koro puoyo ng'ama no negoa. So ere kaka inyalo bet ni puoyo janek tidwaro justice okuom janek. Okay. Un maru maber ni en ng'a. Wadhi mbele matin. Maru maber no atemo galosa about ukora mitiyogo itiyo kod some good words mondo mo bless go joluo. Mara also as a young person. Wacho en no de barabara. Trevor, do I need to convince anybody this country? I have not been in the trenches.
Ana seneno utendara. Exactly. Koro okunyal biro kako propaganda ni ene mosega beti barabara. Wasega beti barabara no. Gimotemo wacho niya. Baba nene en Moran marwa. Like the Masai Moran. Manene ndo woko to ng'iyo joma kundu kendo rito Gemini wa. To kama babu chope koro en elder. Okonyal bet in the front line mono kombo a piny. Piny bro na kombo kod young people. Baba should take a role man advising the people maro ganelwo kod Kenya. But kaka sadisani. Interest mege Jakom no sega change shigini machon. Sani baba koro chop kam koro chamo deyo koro ndalo ne mege yueyo. So it is upon the young people mondo wake up mondo kikuondu no kana niko karibu kana nocha kobet karibu karango joma tindo gitima ngo mondo koro gine magi ka hotelo mi wacho no ape jini maru ni en waduoki Trevor Trevor with due respect okinyal penjo ni joma tindo timango because joma tindo gi e macho kono the new political awakening last year bombe Uganda Kenya bet gi geno kod hope ni kweli yawezekana tunaweza badilisha. It is the same young people. Kano wa ukikura jine wacho ni hawa Ruto ni koroka okawa to ncho onge serikali to kuro meni serikali nongo obuti na kanoto young people ncho miwa hope it is possible. Young people chako miwa hope moroni ya Oganda jo luon ama jo Kenya nongeyo ni kisego ngato kura to biro kod propaganda moro ni sasa mbole nichagua wale ambao wameshindwa watulie wangoje debe. The young people brought that new awakening under the article 1 of the constitution. Ni wanyalo goli ofisa yote. Si lazima tungoje 5 years mar kura. Kura is just one of the ways. Okay. It's just a legal ritual. Okadagi odhiambo an gima penji ene ya. Iluongo nyinge ji wacho ni e pogruok kind Ruto gi Raila en ang'o? Pogruok kind Kalonzo gi Rigathi en ang'o? Mar adek ni en ng'a? Ma gima tikero sika penjo nikech nitie Raila, Ruto, Kalonzo, Rigathi. Ma ji oseneno. Ingen mokwongo nyaka mi context mondi because this context was important. Ni onge tofauti mara Ilodinga gi Ruto ama Kalonzo. This context is important. Maru mopogore ni en ng'a? Mara riobe ne adwa monda nyisi ni jodongo go. Tiyo mana kod yudhe matindo kaka bwana ni mawiti le kaka bwana ni mondo confuse go yudhe wetegi. That context is important mondo understand. Okay. But as we speak now, young people are now strategizing in a more coordinated way. Macha ni wacho ni we were leaderless. Now we are moving the next step of a revolution. We no longer are going to have to be leaderless. So within a month, the young people gonna give out their own political statement and direction. Okay. Where they call the agents may go the old guard. Okay. Secondly, Trevor, the mabado mondo you understand kakae enini ose wondu wa moromo. Ruto wondo no dokata ko the bottom up. Jakom kokoni but king hiyo gina jo kuma change chairs. Kenya as we speak now okwadwa reforms. Okay. So penjo ma ipeja chadu na duoki ni ya ni within a month. Okay. Ubro watch. The young people under the national movement, the Gen Z revolutionary movement, will give a political statement to show direction where Kenya will go. Okay. Sawa. Tumarende unka uono nu luongo jofuambo kendo kwedo wach mar ni okudwar wach mar Rigathi. Yes. To seche mokwedo wach mar Rigathi ni to jatendu men Raila Amolo Odinga no wacho no wuoyo gi ji te mondo winj pach ji te eka chieng' no ng'is ji ni an kaka Raila aneno ni wadhi kama. Ang'o mi ukwedo Rigathi to Jakom osewacho ni ji wuoyo. Ang'o mi en okudware. Kamano kapok wuoto ji wuoyo te. Kapok aduoki. Alafu to kiendelea bende ngisan MDD ni ochung nango philosophy mare enango. Trevor, yes. Ojiro ken moderator. Apenya okabedo. Anyalo duoko jowinjo. To kapok adhi mabor. Yes, baba. Wich jawila ahinya. Ratich oganda oken mana jominego kende Trevor. Kendo adwa ni mondo oganda wa ong'e. Nikech kwa biro ka kinde to nego beni wapuonjo oganda wa. Ratich oganda en ratiro mar bedo gi chiemo. Ratich oganda en ratiro mar bedo gi ot kendo dak e ot maber. Ratich oganda en bedo gi security. Ratich oganda en bedo gi lewni. Ratich oganda en dak makare modho pi maler. Yes. Iwinjo. So sama walose ratich oganda mar Luo. Nikech koro ka waloso gi Luo. Yes. Kik wapenj mana jogo mane oneg kende. Sama wapenjo Maka
to wapenje ni luo ni bonyalo dak nochiemo maber. Luo ni bende onyalo dak norwako lewni mabeyo. Trevor, ka wayudo sirikal manyalo hakikisha ni electricity man piny luo, sitima, the average mar Kenya mangima uchung' at 71%. To average mar piny luo kiriwo county wa 4 uchung' at 42%. Natamalo 42 magudi makaluo kende ema nigi sitima. To Ruto ni to miyowa doket mar stima mondo watud stima kaluo gi Kenya mangima. To wang'eyo ni charity begins at home. Mar ariyo, jomodak e udi mawinjowa. Ka in gi dhako to dhako timo budget e ot. Kidak kendi to timo budget kendi. Trevor, ne wabedre ga nadi. Masani jalue matimo budget ma Kenya mangima to wago koko. Jalue mang'ado ni mapogne nyathini mang'ane, nyathiwa mang'ane cha wamiyo ma to luogo koko. Ng'ama noirowa. To kipenjo ni Raila otiyo wuogi e siasa. Ng'ama nokele no to ng'ano. To koti to ng'ano okuoga wuoga mondo okaw kare mondo tim gik modwa ni Raila otimogo. Wan ok emwayie luwo Raila. To wan mwaluwe ni ema pok wawacho ne nodhi dala. Joma nigi ng'at gi magidwa luwo, giluwa luwa. To wich wil ni Gen Z manyo ng'anyo. Trevor, tarik 20 dwe mar adek higa mar 2023 oganda nowuok e ndara. Kinyalo paro ka Raila noseluoro piny mangima kwaluoro kode. Mang'anyo nochakore mana gi Nairobi ka. Mae to nyuolo gimiluongo ni NADCO. Ang'o miyo wich wil? Ang'o miyo wich wil? Ang'o miyo wich wil? Koro kwa bire gimomiyo kwadwar loso gi Gachagua. Nkechango. And manok pach Raila. Mano pachwa kako jende maluwo Raila. And mae momiyo Gachagua ni yando mi tich ka. Yando mi tich ka. Winjo ko uloso mne weche mag shares. Uloso mne joma nigo gi joma onge go. Gachagua ni mne chiew sa 11 okinyi to menyo toche town kaka dunego nyethiwa. Wiwa kik wil. Wiwa kik wil. Gachagua ni mno wacho ni gimo nyalo wacho gi Raila. Onge. Odwa mana Raila madhi dala bondo poda. Ni eno keto mitego State House. Luoni tiketo ne mtego nango gitok gin jo Kenya. Kose. So wan wawacho ni okwatamore ni kwabiloso gi jite. Mana Gachagua kaka Gachagua owuon. Eto kwadwa loso kode nikech pache wang'eyo. Nyochi nene ka ene kanisa nyocha. Yando ko wacho ni enodwa ni mundo oganda chiele mote ligni 100. Kuro ng'ano wawacho gang'o. En osemiyo wapache, osetimo consultation mamare kodwa. Ayanga kama. Kuro wanyiso wuonya lego. Ni Gachagua to pache wang'eyo. Jomboko go to rada. Gachagua kwadwa rado go mana nikech matindo go. Tok gitinda ahinya. Ok gitinda ahinya. Ok gitinda ahinya. Uganda wa onego ng'e. Ni ok gitinda ahinya. To jende ma ojiro wacho ni samoro ntiere kaka jende itiyogo marach. Wach ni wache nang'o? Pok aneno jende mitiyogo marach. Pok aneno jende mitiyogo marach. Nikech kinde duto ujende gi. Adwa ni Trevor oganda wa ong'en oganda mochiwo kendo oganda mariek. Oganda luo pog tieng' didek. Nyalo kata poge ne 4. Ntiere jodongo ma rieko mar piny. Miwinjo jiro wacho nodhi dala gi. Jodonge rieko mar piny gine mipor kuomgi ka piny omoko. Owacho ni gikaw roles gi bombe ni gikaw. Ok ginyal tiyo tij moransa. Oganda wa nyaka ng'e no jende teko mar lweny. Joma mon bende nyaka bedie lweny no. Gine mine lweny. Koro wawuotho go ganda kanyakla. To ng'ama neno ni Raila ok nyal. Onge kom mar Raila betie Trevor. Onge. Wan kako ganda imweyieno telnwa. Ng'ano wuogo nyiedhre lela. Waneko nyalo telo ne kata mna gwen. Third force mojiro wacho ni embe udwago kode mbaka koseto koro gichunga kigi. Wan wago mbaka gi jite. To kineka en third force. En third force mok diwinj kata mana ng'ama idwa los go kanyo. Odwa loso gi ng'a. Nikech koloso about Gen Z. Ipani odie monge gi rawere matindo mag Gen Z. Gintie. Kendo chama gi duto te. Nigi rawere matindo.
Kata king'iyo rally wa mane wanie Busia, kijana mane oloso en mana jenzi miluongo ni Makoure. Kasmwe. Mano wach matrita no ko zono donje. Ere kaka ngamo yie donje siasa ma koro be adwa ni duoka. Ngomi ene mwacho ni ene mo uso jito Morara Kebaso. Morara betreta. Koro un gi siasa un gi political party maru muda launch ni. Une makoro kun traitor. Poki winjo gno. Ngato chunki. On go beni penjo na mi waluongo ni ngane en traitor. Ngane ouso joge. Because Morara Kebaso ne wan go barabara. Ka Samuel minenoni. An mana rescue ye ka police loro ni I donation center. It is in the public domain. Mane bed ni okwan kanyo kod Joshua Okayo. Ni chame mach kanyo. Koro ngata mo koro wacho ni mago traitor because luwenyo mane wagoyo ne wan gi wasigu mane walao. Ne wan gi luwenyo mane wagoyo. Kune ne wan kod gigo mane chando chunywa. To ne wan gi wasigu mane ne timo mahundugo. Ere kaka no di wuog kendo irwa tidhi mosiri ka di chiemo gi ngano mane nego wa kendo ngano mane ne walao. Iluongi nango gi dholuo. Emomiyo wawacho ne jogo mane take advantage mar the Gen Z revolution mondo gi kwago chiemo wang'eu kendo wabro lawu kendo sabro chopo makoro wabro golo aputh njiri. To wachako wawacho ni ya Trevor ineno ka MDD wacho gima gichung' ni otamogi ineno nyiso ni ya en lawa kwaya olose mondo ter ng'ato wuoth. Another clarity modwa no wacho ni ya wano kwacho kia Raila Odinga wang'eyo kama Raila Odinga ogole Kenya weche megi demokrasi gimwatemo wacho ni ya Uda Nyango ni kata jatugo mang'ula mane kama cooperative loyo within 3 minutes chopo higidi makoro konyal bet striker a man midfielder. It's just common knowledge mondo koro play the technical role. Wadwaro Jacob mondo koro play role kaka advisor. Nuwach luwenyo mwadhieni dwaro rawere gi yude mayot. Kena luwenyo mwadhieni eni luweny ma wabro tiyo kod legal and extra legal means. Nwach ngamwadilgo oken classic president. And a corporate president. And got a lot of people ma benefit ko mahundu madimbele. Can a lot of people ma support them to survive in the system. Okay. Marario. Wacho gi magichung ni tamogi. Ngiso no solgi. Bom mege nying. Bom mege uniform. Bom se doro watch kama. Some of the script. One wacho ni movement ma bro loko Kenya ni. Any movement man got ideology. Any movement will focus on 2 important things: economy and social justice. So unless ni one code, unless ni ngato wacho ni one wadwa mondo wadil kod the debt because ani kore wacho ni okay MDD obiro kendo gidwa goyo Jacob Muteko okwatamore. So unless we deal with the question mar debt podi bro na juogi tikwalo usuru mari to jokmoko faulugo. Okay. Kore MDD konyi gango. Marareyo corruption. Trevor iwinjo ko wacho na kaka ni no bla bla gwenge kucha. Trevor corruption omiyo barabara mekwa klore. Trevor corruption omiyo nyithiwa gimege wathayo subtande. Trevor corruption omiyo joma tin nigi mwandu ma control go joma ng'eny. Koro one okunya luondo nagi nubiro kod sensational statements. No, rigiji. Kwani rigiji? Ruto ber molo rigiji. Ruto. Sani koro berga molo rigiji. Wawacho niya. Oganda luo nyaka wachieu. Okay. Propaganda moro ni usonwa Kanan. Trevor. Onyuoli kiloso ga bot Kanan. Ibro tika podi loso dia bot Kanan. Rasani ya city. Barende kakuro watiko wachini eni. Unudwa ni Raila ochungi ngawa. Ero gin giwacho ni dwe. Mag negotiators. Dwe mabiro. Gibro wacho nwa kama gichungi. Unudwa no chungi nga kakuro watiko wachini. Trevor kawatieko. Yes bro.
nitie kama daduokie. To wach mar MDD ni be ng'inyo osike ahinya ne kwere. Mano onge gimoro Trevor. Mano poko. Gimomiyo poko. Mano gibito jo chiemo go. Ojiro nokoluonga ka. Kendo adwa na bed focused. Ipenjo maduoko wa kuomi. Kidwa na pim ni MDD tapimo. Pim wa jakom. Alero ne jo. Pim na brother. To kojiro dwaro question and answer to loso media ne to jiro to losi MDD gi mahono no gidani dwaro ni Raila ochungi abende an young person to wacho ni MDD is for the young person magon ja campaign abende an gratiro mo nangen MDD ne nango monda ka koro o inform MDD en poko we otiek mare mokwongo udwa ni Raila ochungi nga ka koro otieko gini to ni chango Trevor wan kaka riwruok mar vijana ma osesiro jakom kinde duto kendo wapod ne kode kwayowa wasekete nyim jakom elela kendo mupondo bi ka wabedo kode en ni wakwaye ni koyie to riwre gi ng'ano madakonyo ogandawa. Oriwre gi ng'ano moyie tiyo gogandawa. Oriwre gi ng'ano moyie n'oganda Luo bende dhano kendo nigi haki mar bedo dala ka. Trevor kanyoche wadhi e lweny. Raila manyo kom mar Afrika. Wadhi Addis Ababa. Duoko noduogo. Ok nolando joma kaka Kenya ne chalo. Nuneno jogo manonyiero ogandawa kabisa. Nitiere ka wuoru dhi ka dwaro. To dwaro bedo kako bedo. To nyathi jirani nyiero. Ing'eni nyathi jirani ni in gi haki mar wacho kaka wuon dala. Ni wan dala no ok wabi kware godo chumbi. Ke chumbi ni ke gimodhi kete chieng' midhi kwa kode chumbi. Oganda mikuri dwa ni waloni. Oganda ni emne Jaramogi okonyo. Wiwa poko wil. Negitimo ne Jaramogi ang'odo. Jaduong' Jaramogi no sandore lwet jogi. Mochuotho ka sandre. Raila Koginga ni okem no konyo jogi. Wiwa kik wil. Kibaki koyuda jali kok nyal campaign. To Raila wacho ni Kibaki tosha. Mondo mi watigi jogi maber mondo ganda wo yud konyruok. And adwa ni ng'eni gini ok en gima konyo ga Raila kende Trevor. Adwa ni ng'eni riwruok gi duto te king'iyo historia margi. Gisebedo ka gikonyo ganda wa. Wan gi international airport Kisumo kacha nikech Raila. Wan gi interchange aero kacha cha nikech Raila Koginga. Iwinjo. Wan gi MV Uhuru e nam kacha nam yando ywe maler mafodo wuok e iye. Nikech Raila Koginga ne koriwore gi sirikande. Sano riwore gi sirikal itudo stima kaluo. Trevor King e juma chiel mabiro. Budget committee mar bunge bire piny Luo. Bire piny Luo. Atandi meli. Bire piny Luo. Pode wacho nwa weche moko. No ganda wa onego gore gi sirikal. Wadwaro no ganda wa mondo bedie e sirikal. Mondo ganda wa bendo bed gi konyruok Trevor. Mondo weche mag thieth miwachogi. Bendo ganda wa ne kadhi makare. Weche mag rowere bedo gi tije. Mondo bed ni dhi makare bende. Wadwa no ganda wa mondo winj maber. To ganda wa ok di winj maber ka wan e ndara. Oganda ma jo Kikuyu misinjo sani wacho no ne wariwre kodgi ni. Rito mana mondo wapasre matin gi Ruto mondo gidogi. Oyo. Oganda wabe koro nyaka winje maber Kenya ka. Ne wawuotho maber kwa Sudan ne wachopo Kenya ka. Ok no gonwa hodi. Ai, joka mamane kama wawe chenro maro mar buch jopiny erokamano sakoro mayo wang'o dhiambo jero jakendo ratiro mar oganda Vocal Africa gi Victor Marende jakanyo mar MDD Movement for Defense of Democracy. An kaka pile nyinga Trevor Simon Ibo adine michako gini obado lorgino gi kanyo mwana obro buche machielo erokamano.
رمضان ده رحمة من ربنا. Explore the Holy Land this Easter. Now View Travel. Embark on a 6-day Jordan adventure. Celebrate Easter Sunday Mass at Jesus Baptism Site, Mount Nebo, where Moses saw the Promised Land. Explore ancient Petra, tour Amman City and the City of Mosaics, and stargaze in Wadi Rum's enchanting night sky. All these and more starting from $1,490 per person sharing. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.